matine. Kamano kata bang'e winjani gima jatelo wacho Kisumu. Ingini Tomo wacho mang'eny en jasiasa madhoge bith ga nyaka nini. Magi joma ne otiyo gi Jimmy ndalo iluongo ni Maugugu. To pod aneno kosiki Maugugu. Maugugu gin josiasa ma ok ne mbele ma okawo jaluo kete yo sadi. To go Kabul. Ni ok nyal wuok oko mago slaves maggi. Magi moro amora matimore oko kanyo ok ginyal ng'iyo. Joge ne rodho ji. Kendo ne gikelo siasa marach, Tom nokelo siasa marach mar kidi gi goji. En siasa ma ok ng'i development. To mane ma koro siasa ma koro dwa ketho sani. Ma lit ma gineno. Nikech winjo ko wacho gik mang'eny, owacho pi mar wacho koro Soin Dam mano dalawa. To wiye wil. Nasebede bunge higni 15. To koro Soin no ne nitiere higni 20 kata kapok atimo ang'o. To wan wawegi wasebede handshake akiani wiye wil. Mano ok ne sirikal koso nok en sirikal. Mane kito pesa kanyo kendo pesa nochak kito kanyo. Higni osekadho kanyo nyaka nwadonji ka koro wasebedo kwatiyo gi sirikal higni 10 gi wiye. E wach koro ang'o Soin Dam nyaka manyogik mar handshake ni. Koro Soin Dam ok otimo ang'o pesa go onge. Nwaonge iye jo ugo. Ong'eyo. Emomiyo na ng'ise nodwa ni samo wuoyo wapimo sembe gi rombo. Nikech sani ok inyal pimo wach mar Daktari William Ruto president. Nikech koro ka en gi gadi. Achiel e weche mag koro Soin, e weche mag pi. Kaka president, anawacho kaka president. To wan wawegi waseyudo thuolo kaka oganda. Ni wan e iye, to ok wan e iye. Koro sani mwadwa ni wanyisgi adiera momiyo wakwayo oganda wan obede ang'o e sirikal. Mondo gine ber mar sirikal higni 5. Gik mwawacho kod Tom odiochieng' ma kawuono wach mar koro Soin gi pi machando jowago. Mago gik ma higni 5 gi odhi yudo kotim te. To wiye wil. Ndang'o mo Ruto osetimo kanyo higni 5 go. Di bed dalawa kacha cha ing'i ndalo mana ni mjumbe. Nok wanyal. Nikech sama tin kidonjo sirikal wasewuok oko wabag kidi. Maja kidi en machi mag development otimang'. Ok yawana kwayem na gimuolo ni agoko kidi yanyo sirikal wuok oko mar development ok bi konyo ogandawa. Wan kaka oganda mag Jaluo ka koro wan ne kuma wadhiye mondo wariwre oganda mamoko wakel dongruok. Manye Ruto donjo ni okwan siaya gi. Nyok wayaw nu hospital dalau level 4 mapok no yaw nyaka nene. Kendo oket pesa ne piny. Nyo winjo ka gavana mare miluongo ni James Orengo. Omiya gone nyating' erokamano. Jougo to koro pod dhi. James nyoliwo kaka chik masani ochune makata Tom Tam sani dhi e kidi ndara Orengo ok dhi. Nikech oseng'eyo maber ni kok watiyo gi sirikal to gigo ma gisechako dhi go mbele ok nyal timore. Fwenyruok ma kama biro yo mane. Fweny ma kama king'iyo wuodho manywadhini nyineno ka governors wadi 4 kata manyok kiero dhoge kata achiel otimo ang'o kendo opuoyo sirikal kuom kata dhi mana Homa Bay kuma nyi yawe Karanam kamora mora manywa wuothe e counties 4 nyaka Migori governors wagone giro kamano ka giwinja kama gintiere ni wadhi mbele kich wangi oseyepo kendo gineno pesa ma sirikal ochilo nyokwano gik moko kilo una yako manchi wan ge senate e riwruok mag sirikal bang' ndalo matin ni mo wacho ni nok wuogi kata ugu dhi baye gi kidi. Nitie tipo moro kama ng'eni ang'wa winj mano ka kore ma adona wachne siasa ne to rumo ma otho maruni no serumo Tom mane gogo ji gi kidi urito go ji ndara niko kiluwo ng'at ne tigoyi mago wang' nitie jopiny otieko wadhi e development mari ni orumo wang' na manyo ni tich kama